Gavana Baraza Baraza okwayo jood bura mawinjo ywak oganda ewi paro mar chik mageto medo moko kuom osuru mag ijuogo kuom jopiny mondo ne gigolo oko okenge manyalo medo ne oganda pek mar ngima. Baraza wacho ni kata bed ni piny owacho dwaro omenda mar timo dongruok, oganda sani ni kod pek mar ngima ma ok ginyal ting'o osuru mamoko. Gavana no bende ne omedo ni jood bura onego owinj pach oganda kendo owinj ywak magin godo ewi pek mar ngima ma gikaloe sani kapok gipodho pend chik mar choko osuru kata mar finance bill. Hiyo sauti mkisikia na mheshimiwa, sisi kama serikali ya counties, we are not against paying taxes, kwa sababu pesa ambazo tunatumia hivi sasa kwa maendeleo, we get them from taxes. The only question ambayo wananchi wanasema, let us look at all those proposals ambazo zitaweka gharama ya maisha kwenda juu. Mambo ya fuel levy, hiyo itaongeza gharama ya maisha kwenda juu. Na sisi kama wananchi, we have an opportunity in this current public participation kutoa maoni, ili wabunge wetu wakienda kuangalia maneno kule National Assembly, they have an opportunity ya kusema hapa itabidi lazima tufanye marekebisho kidogo.